King'iyo gini nikech ng'enyne joma wawuoyogo ng'iyoga gik moko gi yore mag siasa. Nitie joma wacho ni maendi en kisera mar siasa, nikech ipenjo ni ang'o miyo sani emokadho e area no. Oa Narok, odhi Bomet, odhi Kericho, odhi Nyamira, okadh Kisumu, odhi nyaka Malaba. Dak nokadhe chon. Iwacho ni sani en mana kisera mar ombulu nikech yiero biro. Mano bende dhano nyalo ng'iye kisiasa, to an kipenja ng'ama nogole Mombasa mokele to dhi terminate gi Naivasha. En oparo man Naivasha kae ma mwandu nitie. Ang'o momiyo kuonde mamoko to ne owe chien. Mana kaka iwinjo ka seche moko kiwacho ni wayaw apaya mawuok Rironi kochomo na Nakuru kadhi Mau Summit to ji goyo koko ni apaya no kik yaw. To mamoko to kiyaw to ni kare. Nitiere siasa bende mar koni gi koni. Ma seche moko en siasa ma ok ber. Ranyisi en ni kawuono ka komiya gimoro tiko ni ng'udh oko gino rach. To ng'ama chielo komi to dhano ling' thi. Mago bing'eni koro nyaka tang' migo tamsi. Adwa miyi ranyisi Trevor. Nyaka ne chenro mar sirkal masani ni chakre. And ma ok kata ne anyalo wacho ni ago debe ne sirkal. Waneno dongruok e kona ka kona mar Kenya. Ok en kata thurwa kende. Kech maero madhi thurwa. Kuonde mamoko nitie projects madhi e nyime. Kawuono bed ing'e ni Homa Bay County kende nigi projects mag ndara 259 kilometers madhi nyime sani ma bilion 10. Nitiere ma nyien ma poko chaki bilion 17 ma en 256 kilometers. Mano mana Homa Bay. Ka biro Kisumu nitiere projects ma 23.2 billion ma kiriwo kilometer au mana kilometer 160. Kidhi Migori 494 kilometers ongoing 20 billion. Kendo kichaki dhi manyien gin gi 38 kilometers. Kidhi Siaya 172 kilometers ma ongoing worth 4.7 billion. Mochan 18 billion. Omiyo nitiere chenro making'e to kadhi Kisii bende aneno karibu 34 billion mar project madhi nyime. Kadhi Nyamira bende the same. Achaka dok pinje mamoko na ng'iyo ma Western bende nitie projects ainago. Aneno ka sirkal ni temo keyo weche mag dongruok kuonde ma kamora mora. Kata dhi mana weche mag affordable housing. Na ariwo project madhi nyime Homa Bay County. Almost kiriwo te 17.8 billion. Kadhi ma actually 27 billion. Kidhi ma Kisumu 44 billion. Kidhi ma Siaya 27 billion. Migori bende nitiere actually Migori 27, Homa Bay 24. Magi projects mag affordable ma kidhi ka sub county ka sub county. To kadhi e pinje mamoko na aneno kerne nitiere Mount Elgon, aneno moko. Bungoma, aneno moko. The other week ne en Kikuyu ka aneno gi. Juma moro mokalo ne Nam Chumbi kintie. So gin kamora mora. Omiyo mane gima nyalo riwo piny. Nyaka obed gi dongruok e kona ka kona mar piny. Omiyo project kata ka jomoko nyalo ng'iyo ni ang'o miyo sani. Gimoro ka gimoro nigi kinde ne. Nitiere jomoko manong'eyo ni pinje moko na wacho session paper number par ma 1965. Ne wacho ni mwandu mag piny iketo kuonde ma koth ng'enye ma lwasi mag pur genego bede mayot niluongo ni White Islands. Emane igeto go. Kuonde modong' mane ong'i kaka kuonde motu notho chon Kikomi nolor 1990. King'iyo kata mana weche mag fisheries projects gi onge chenro malong'o mane dhi nyime mag rech e nam. Kawuono aneno ka sirkal nigi chenro mar chiero gi te. Irrigation projects mano fail. West Kano irrigation scheme mane koro lokore gimoro nono. Olokore midhiero ma en neno mana rachne sama koth ng'eny ka koro oulo muomo mier dhi. Sani kata koth mang'eny ni ineno ka magonga. Omiyo gigi gin gik mabeyo.